Milton Ochieng. Jatend migawo ma Saga Simon Chelugui okwedo weche moko manche ne fuong'ore ni jomolewo chulo hola mar Hustler Fund ibiro go fwai mar omenda maromo siling milion 10. Kanotwago jofwamb weche e apisi mare, Chelugui nolero ni fwai makamano ibiro mana go jota chenro mag hola makamano mibiro yudo koda ketho mar tiyo marach kod hola mar Hustler Fund. Ne odhi nyime kod yango ni Hustler Fund jolo thoth jopiny maonge kod nyalo mar kawo hola e bengi kuom miyogi hola e nengo mapiny mar chako kendo medo dongo helini magi. Chelugui bende nomedo lero ni jogo madwaro hola makamano ok bi dwaro mondo mi ondikre kendo gibiro yudo hola makamano kokalo kuom simbgi mag ong'we yamo. Defaulters will be fined up to Kenya shillings 10 million. There is no such a thing. The penalties outlined in the regulations, which is the normal BFM regulations, target fund officials who may embezzle or misappropriate. No registration is required, and all that will be required is to dial a code. I've already signed a request to CSICT.